29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni mesa matuke timbe adhula mag Gor Mahia odonjo chiro kendo loso kod jotugo abich mageto ng'iyo mondo mi otugnegi. Meneja mar tim no Victor Nyaoro yango ni gin e twak kod jotugo go manokwa kod kocha manyien magbiro yango machiegni ni. Gor Mahia jotugo e timbe maoriwo koda Kanzoia FC Kagor igeno ni biro weyo thuolo moko kuom jotugo mage kendo jaso fuok ma odong'.